gibiro tiyo go mar yiero jakom manyien mar AUC ma en jata tije mar AUC kendo biro rito mwandu mag Afrika e lo pinje mag Afrika 54. Yiero makamano tinende okelo jochung' maromo 3 ka achiel kuom jochung' ma wuok e East Africa en Migosi Raila Odinga mane en Prime Minister mar piny Kenya. Higa mokalo chien ne gibedo kod twak ma iluongo ni mjadala Afrika mamoro kamoro nomi thuolo malero agenda mare gi gima ong'eyo ewi tich mar AUC chairperson no. Tinende jakom Raila Odinga nyoloso kowacho ni en gi geno ni obro yombe e yiero makamano. Ma timore kinde ma bende secretariat mar campaign mare nyolieko ni gise yudo sir mag pinje 28 kuom pinje 49 kalu kod lai mar yiero makamano. Jal ma ibiro land kaka jalot nyaka yud sir mar pinje 33 e thuolo kata tilo mokwongo mar yiero makamano. Kama kaka Migosi Raila Odinga nye loso dira mokalo kanyo timo limbe e dala mar jafwambo matuklu manyocha wewa Leonard Mambo Mbotela. Winjane na vile unavyojua sisi tumetembea bara hii ya Afrika yote, tumekutana na viongozi, tumeongea na wao, tumewaambia sera zetu na yale ambayo sisi tunatarajia kufanyia kwa bara hii yetu ya Afrika, Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi nasema ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Nikichaguliwa ninawaambia kwamba nitafanya vile ninavyotaka na vile ninavyoweza, nikiungana pamoja na viongozi wengine katika bara hii kuania hali ya maisha ya watu wetu. Ma timore ka jodolo moko e gwenge mag Nyanza bende koro wacho ni gidhi tweyo alama pek mar lamo ne Migosi Raila Odinga e wuodhe mar manyo lemo mar kom mar AUC. Governor, ne wakwano ndalo wakwano jumbe sani koro wadong' mana gi jumbe gi seche buora to yiero okayo machiegni. Jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar yiero jakom mar AUC. Inene nade? Victor Paroni. Is it coming home? Mi aparo ching mana Ingereza ni World Cup. Ni it's coming home. Yes. Chaki mi aparo weje makaka gik moko no dhi chien kaje. Ifirimbi. Gisut. But aparo Victor ne jakom nigi thuolo malach. Jakom nigi chance maber kabisa. Kaluore kaka gik moko osedhi. To sa koro chopo. Mana kaka iwacho ni njene obedo higa achiel higni 2 makoro sani wakwano mana ndalo. To wane kaka gini dhi. Kaka jakom osetimo campaign mare aparo ni otimo campaign e yo makare. Oseluoro pinje gi chiegni gite. Ma koro gimodong' en mana ombulu. Kaluore gi weche manyo wuok gi kweth ma otelo ne team mar campaign mare mano manyo wacho ni jakom osesekiwa pinje maromo 28 ma oseyiene dhi gochone. Mano information magimiyowa. Mak mana ni mano ok wanyal tiyo godo. Nikech ing'eyo Victor ni gima nyaka wach ni jopiny gi joma winjo waduto te. Ni podo kwa bedo gi rang'iny ma wanyalo yudo bende gima wachore Djibouti kocha to gi Madagascar. Information ma wan go obedo one sided kuom thuolo ni te. Aparo ni gima nyo jo jakom nyalo timo gi sirkal mar Kenya ni nyaka bedni achich kech mano gima nyo onego bedni gitim ni gi plant operatives gi jo intelligence moko i Djibouti kocha magi infiltrate gima sirkal mar Djibouti wacho ewi wachni. Nikech ing'eyo ni ok wang'iyo gima media kata ute mag fwambo ma Djibouti bende samoro wacho mana ni gikawe kaka wambe wawacho ni wakawe gi koni. Iwinja. Koro nyaka nyo gi infiltrate kocha ma State House kata log tich ma jatend piny ma Djibouti onego bedni wanie gi information. Samoro gimbe giwacho ni gin gi 28. Nikech gin to podok giwacho ni pinje di ma support gi. Koro gima wanyalo kawo ka en mana based on kaka wasebedo kwa neno kaka jakom oseluoro piny gi pinje ma wacho no osetimo ng'oa osewuok oko. To Victor ing'eni gini tek nikech kinde duto ok yot mondo piny moro nyiedhre. Ko wacho wakaw kata mana piny Afrika ma milambo kuom ranyisi. Ok yot mondo nyiedhre ka giwacho ni wan wadhi support jakom Raila Odinga. Ochalo mania e kaka wanene ka. Ok danga anyiedhre ta wacho ni ane kind jei gi VOJ a support VOJ. Nekech ing'eyo ni pinje gite gin gi gimiluongo ni diplomatic relations. Emomiyo ombulu ni en ombulu mar siri.
nekech ponono piny ma kamae odhi owacho ni gin gi support Raila Odinga, to Djibouti kata Madagascar bende nyose temo mondo mi otim ang'o osergi. Koro gidhi chalo gima ginyiedhore e lela ni gin piny ni ok gidwar. Koro nyalo kelo weche mag tudruok mok ni yo makare, nikech ng'e ni pinje gi te loko ohala. Gin gi weche mag ohala, gin gi diplomatic relations te e kindgi. Mae mamiyo gini dhi nyaka dakika mogike ma wadhi ng'eye. Aparo ni wajoma dhi telo Addis Ababa, kech ang'e nitie joma dhi Thursday, joma dhi Friday. Ting ma wan godo mapek Victor en ni kwa donjo ni to temo establish gi jofwambo mawuok Addis Ababa kocha ni unto joune wachi ang'o, nekech sani gin bende gipandonwa kad margi. To ka wabiro e chunye ka Victor, kopogore gi lamo gi gik mopangi, en ni jakom oseringo ng'weye, jakom osetiyo tich maler, jakom osego kampende. Piny owacho mar Kenya bende nwaneno kaka William Ruto jowuok oko mar temo siro dhi mar jakom ni. Koro aparo ni kamugiki ni mang'eny mwanyalo wacho sani koro honge gima Nyasaye opango kacha ni madhi wuok, manie gima dhi wuok. Koro luwore mana gi kaka ng'ato notimo tije. To mogik en ewi wach ma paro ni William Ruto nyo temo manager nyane, nikech ng'e ni wach ywaruok mane ntiere DRC ni nyo chalo gima nyalo kelo kikruok. Nikech ing'eyo ni pinje moluoro Kenya ahinya pinje ma Afrika ma ugwegi nyocha ne osewuok oko ma giwacho ni East African countries ni bang' jakom Raila Odinga. To ni neno ywaruok manyo wuok e kind DRC gi Congo ni. Koro nyo keto DRC gi Rwanda. Yes, gi Rwanda, sorry. Nyo keto piny Kenya kama tek. Nikech ing'eyo ni piny Kenya ne ok nyal wuok ni gichalo gima gisiro konchiel. Mae momi ineno ka kata Tshisekedi ne ok bi, tineno ka ok nyal terie matek, kendo Kenya ne ok nyal wuok ga strong statement. Kata doko ni William Ruto e jatenda emsani e jakom mar East Africa Community, to bende komachielo e wach no ne gitemo ng'iyo gima miyo ni Kenya nyaka dimos, nikech ing'eyo ni chien kacha ka William Ruto nodonjo e telo to notemo biro gi sironyo moro ka gima nyapara mar Afrika. To king'iyo kaka notemo goyo siasa ne kata notemo kit telo mare, otemo dhi mamuol, ni ok otemo biro gi hilo manyocha ne en godo sama ne odonji e telo cha, mondo mi jogi ne kik ne ni Kenya chalo gima dwa ting'o wiye ahinya. Koro en gima kizungu wacho na delicate balance. But kama wagikie ni aparo ni wagik kama ng'at ka ng'ato osetimo tije, ja Madagascar cha osetimo mare, ja Djibouti otimo mare, jakom otimo mare. Koro en alamo kaka jodolo wacho. Erokamano ahinya. Senior, isebedo ka iwacho ni geno nitiere ne jakom king'iyo CV mare gi jochung' mamoko machalo Mohamed Yusuf ma Djibouti, Richard Randriamandrato mar Madagascar, gi limbe ma jakom osetimo e pinje buora mag Afrika. Fred, kani wuoyo na paro ndiko ma Timotheo mar ariyo madonga 4 matina biro nyaka 8. I have fought a good fight. Yes. Oseluoro pinje mag Afrika. Wuoyo gi jotend pinje nyaka president mar Madagascar nyocha en go. Nona nyinge ja Madagascar, ngene nyinge ne mathaga gati wache mayot. Nona gano kendo. Iluongo ni Richard Randriamandrato. Oriandre. Erokamano. VOJ. Yes. To gi Fred. Ni nyingi mo official en Frederick Ogweno. To gi Victor Tieno Juma. Mago mag M-Pesa gi serikal. Adwa nu winja maber. Yes. Ni Raila Amolo Odinga. Koro dong na gi ndalo mok tin na auchiel to bedo jakom mar African Union Commission. Koro ken muga nyaka hik ID manyien, weche matuch. Weche matuch. Koro jo Citizen TV wacho ni AUC chairperson designate. Bas. Ang'o miya wacho kama? Raila Odinga nigi CV mar ariyo. En gi lony, en gi dwaro. To king'eyo Raila Odinga ti compare gi jolar komni mamoko. Apani onge ng'ama osewuotho kata bede mna ni Fred wacho ni ok wang'eyo. Tadira makende ni piny tindo lonya e weche mag internet, e weche mag social media gi. Inyalo neno gik matimore e pinje mamoko. Ok aparie
ni Djibouti ni jatend piny mare osewuotho kode kaka William Ruto osewuotho gi Raila Odinga. Nikech abed ni mano ema timore to de waneno kata ka Kenya kade gibire nikech Djibouti no obiro Kenya ka mokwongo to no rado mana gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Waseneno e pinje mang'eny to kata mana rombe mang'eny mag kontinent mar Afrika ka Raila Odinga osedhiye to dhi ni kuop mar mondo obendo rad gi jotend pinjegi mondo kwa gi kura achiel kachiel. Iche en Tanzania kama ne wan gi jotend pinje weche mag teko. Africa 300 Energy Conference. To kata mana Egypt bende nyicha gidhi gi William Ruto, Ghana gi pinje mamoko. Adira makende en ni Raila Odinga oseketo campaign motegno. Okonying manyien e pinje mag Afrika. Okonying manyien to bende pinje gi bende ng'e kaka ng'ano mosegore ne weche mag demokrasia e piny mar Kenya ka. Inyalo paro kata ka higa mara pani nene 2008 mane obende otelo ne kelo kwe piny mar Ivory Coast. Ndalo mane lweny nitiere to kiero. Gimomiyo kenda wacho gi chir ni Raila Odinga dhi yudo komni en ni VOJ e kurano en miya tamiyi. En miya tamiyi. Fredi ni dwarango. Ana dwaro deputy chairperson agriculture. Takore ne bas. Karamiya mari mar chairman angami mar deputy. Yes. So miya tamiyi no dhi bedie mang'eny. Emomiyo kwano ma secretariat mar Raila Amolo Odinga ochiwo no en kwano maber nikech giseng'iyo countries ma gisewuothe to bende winjruok moko osebede ni kumiyo wama to miyo uma. Mar adek momiyo wacho ni Raila Odinga nigi nafas maber en ni nyaka ne Africa Union Commission chake gisebedo mana gi jala chiel kende mawacho kisungu manen jaod president ma South Africa. Oh yes. Ilongo ni Madam Dlamini Zuma. En kende to bende no kotieko nikech no wuok modoko timang'owa odokie tije moko e pinyno. French speaking jogo mawacho French oseyude dinuoya. To king'iyo kuom jochungi te kata bed mnani wacho ni sani koro gini biro Eastern Africa. To Eastern Africa ka Djibouti national language margi en French. Madagascar national language margi en French. Yes. Kenya kuom jochungi te ema only English speaking nation. Mangiso ni ka gini en Eastern to dwaro mar ni jalno mapinye en piny mawacho kisungu miyo Raila Odinga nafas malach. Nikech kimiyo Djibouti tiduoke mana into a French speaking nation. Kimiyo Madagascar bende duoke mana French speaking nation. Tingeni bwana makoro wuokne Musa Faki bende French speaking. Jinping mane Musa Faki okawo kare bende was French speaking. Ok dibedie ni Afrika ka e kom maduong' no en mana ni jo French speaking gi kende manie gi nafas. English speaking to ni kanye. Emomiyo Raila Odinga nigi nafas maber nikech kata koro king'iyo ni kara koro joma chungi te ang'o kendo madwa migi godo komne en language. Ni wang'ni wamiye an English speaking nation mondo kawe komne nikech wan jo French speaking gi wasekawe higni malach. So mage momiyo wacho ni kopogore gi lony mare gi campaign mosetimo to gi alamo mwalamo gi tweyo mwadonje jumane to the fact ni gini komne jo French speaking nations osekawe higni mang'eny wang'ni koro biro
English speaking nation. Mana kaka deputy mare bende osegabedo English speaking. To sani koro dhi into Arabic speaking. Emo mineno ka deputy chairperson en Egypt, en Algeria, en Morocco, en Tunisia, mage jok malare. Nikech mano bende koro margi wang'ne. Ging'eyo ni ne kom ka ne giseyudo. Ne giseyudo. Koro modong' en mnani Arabic speaking nations ema mondo dhi olar deputy chairperson mar AUC ni. Erokamano. To English speaking tema mondo wene chairperson mar AUC. Lweny matimore DRC Congo ni be nyalo ketho kwano. Ang'eyo ni ndalo mane jakom en jatend jambetre moyiedhi weche mag infrastructure en kod Uhuru Kenyatta ne gin gi ng'iyo moro gi Felix Tshisekedi ahinya. VOJ sama ji odhi kuro de bed ni bura manyodhi Dar es Salaam doko wuok gi duoko manye gi wuok godo cha to de wabedo gi kiawa. Temo mineno ka William Ruto bende notiyo matek mar mondo bura manyodhi Dar es Salaam cha owuok gi communique achiel ma pinje gi teo timang'owa owinjore godo. Mawacho ni wariuru kweth duto manyo kwe mag Eastern Congo gi mondo walos aput achiel mabro deal gi weche gi. Nikech kiwe ma Luanda, kiwe ma Nairobi ni operate, tibro yudo ka jo Sadak ng'iyo ma Luanda to giwacho ni to kara kwa dhi kura mar AUC cha to wan kaka Sadak nikech jo EAC nitiere kaka ng'iyowa mano candidate gi watimo nade wawere go. To nikech nye nitie achiel machalo ka gima winjruok nyo betie moneni mbele kama wadhiene nitiere geno ni jo Sadak bro riwore gi jo EAC mondo gigo kura kamora achiel. Erokamano. Penjo ma ji bende penjore waseyango ni Afrika ka oken chula okuti kende wan gi teko mag pinje mamoko machalo Amerika gi osiepene, Russia gi China gi osiepene. Bende nitie kaka yiero ni ochuno gi ahinya Fred kapok adhi senior. Victor, ochuno gi to mae bende kama koro chuny gini dhi betie. Mana ayie gi Jay kaka Wuod Mwalimu kete ni king'iyo gik moko te on the ground to Raila osechamo gini kendo osechame chon. Maparo ni wan kwa donjo kucho Friday to wadhi mana ng'iyo ne bas ma gi kama timang'o lewni rwako gi koni to magi kama itieki gik moko. Ler mar wache ni Fred Ogweno bro bedo Addis Ababa, Ethiopia sama yiero ne dhi nyime. Kendo Friday saa 4 nikech ing'e ni ng'ato oseoro na message ni to monego warad Friday to mudhi Addis. Koro ler na gini en ine midhi. Fred Ogweno madhi Addis. Adhi Addis elo civil society to bende kaka wanene nyaka bed represented. Emomiyo kwa lose alosa. Ma Friday saa 4 asechopo kucho. Elo timbe ariyogo. Victor, gimani kae en ni king'iyo interest mar jogi mar international community gi. Nikech mana kaka Wuod Mwalimu wache mabende ayie godo ni king'iyo weche te gi campaign gi gimoro amora ing'iyo regional interest gote to jakom ni malo. Kendo jakom osedonjo. Koro ibiro e international community kai. Ing'eyo ni lokruok manyo otimore e piny Amerika ni bende nigi meke. Nikech ing'iyo kaka gini nochakore to niyudo ka jambete mar Amerika Meg Whitman nyocha ne nigi lwedo malach e winjruok manobetie kind jatend piny William Ruto to gi Raila Odinga. Kata koko wachni to wang'eyo ni behind the scenes twak mane Olusegun Obasanjo ni godo Mombasa gi jatend piny manyo kelo winjruok wach mar AUC ni en achiel kuom gik manogo yie mbaka. Ni ka dhano nosetieko wach maandamano mane nitiere ka to William Ruto nye dhi siro wach ni nyime. Koro lokruok manyo wuok kocha nikech ing'eyo ni pinje ma international community king'iyo China, ing'iyo Russia to ing'iyo gi European Union bende gin gi interest gi maduong' e pinje Afrika. To ng'at madhi ng'iyo kaka interest gini bedo taken care of gibiro ng'iyo to ere kaka ginyalo tudore gi jakom manyien mar AUC ni. Koro miyo gin bende samoro
interest margi magin godo nikech je biro nyisi ni influence mar France e pinje ma entiere gi dominance West Africa kocha sani ni piny mabe ok gidwar kata mana winjo nying mar France no kinyo gik matimore Togo gik matimore Mali gini kuonde ma jolwenyo selokie loch ok gidwar interference margi koro mano miyo duoko gi piny mak mana ni Russia bende king'iyo kaka gik moko timre North Africa kanyo to kata mana kama koro chia masani wuokien Central Africa Republic kanyo bende ng'eyo nene gi lwedo malach koro biro ng'iyo nekech aparo ni piny Kenya bende osetemo tugo gi international communities gi magi ng'iyo ni to piny mane madhi kawo interest margi koro mano kamugi keni to koro dong kamene a secret card ma wawach ni koro lamo ema timo nade ema tieko nekech king'iyo kata mana jirende wagi bende pinje moluoro wagi Victor bende an gi chich moro ni ok gite wacha ni Rwanda Rwanda achich godo ni sama ok nyal miyo wa ombulu mos achich ni Rwanda sama ok nyal miyo wa ombulu kaluore gi kaka gige gi osebet katimo nade katugore pacho kae kamani e gadier ni dhi miyo wa ombulu en Tanzania mano sedonjo mano an gadier ni biro South Sudan mano an gadier ni biro Ethiopia mano biro Rwanda gi Uganda kanyo samoro gine makoro yinjo ni wawe yie lamo mondo wane kaka lamo dhitimo nade kech Victor ngene ombulu ne igoye gi presidents to mana kaka je ikone ni bedo ni gik moko te oselosi ok ing'e sometimes bede sama jogi change mind gi nikech yudo ka international community mi penja cha nyalo gwenyo pachgi polisi ni bas magi ma e kuma kora oro chomo kata wamima titimo kama kora paro ni mane kama koro wadugo yienge ni jakomo timo duto te monyalo timo kuom sani gik moko beyo te mana kaka je waje erokamano senior kapoko ka break matin mana mapiyo gima Fred wacho no en adiera inyalo para Amina Mohamed yes kade candidate mar Kenya yes ng'wech magilaro gi Musa Faki mokwongo Amina Mohamed no yombo round 1 to nikech no koyudo the majority gidoke round 2 to round 2 ni emagini obage ma Musa Faki timo ang'owa yudego emomiyo jogo madhi bedo Addis Fred Jakom wacho noga pile ni kisego kura to nyaka rit kuchi bas koro ritnwa uru kuch Jakom mbulu wadhirit monde round 1 ni obed no serumo pep Jumapil midhi go e kura no jowa madhi e lemo walemuru maber motegno then tok lemo to koro wariti nikech gini biro dala kama obogi wadwa tano wero moni gi mogen jabare mano ne mnawero nen manawer jodobe no gongero ni gi mogen jabare mano ne mnangero okay wacho Olusegun Obasanjo ngeche ni Olusegun mane odhiro wach ni koso mbaka nogo kuno to jibro penjo kani to komne chuno ngai kendo William Ruto gi Raila Odinga gi jo Kenya bas mano kore penjo to mano penjo wabire to weche manyien to ponono siling olwar koni yes dhi chalo nade tugo dhi chalo nade pani mano chunywa kwa magajwang ndiko matimo Theo mar ariyo madonga 4 matinda biro nyaka boro wacho kama asekedo lweny maber kendo asetieko ng'weya bende aserito yie marwa watiyo kode context mar yiero mar AUC ni ang'eni thothne nitie kuonde moko ma wes makamano jatigo to kata kamano Jakom osetimo monyalo oseluoro pinje bura mag Afrika yor sero mbulu nyakwana Mungajwang kendo wanolamo ne Jehova Nyasaye kete manaka ng'ato oruna message kani to kumanye Jakom wuoje ni to geno ni kanye e yiero mar AUC ni wabro manye nyakwana Mungajwang kete manaka on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings.
prizes that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public policy. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo. E namni, wantere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantere gi prawns, wantere go kela, wantere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, and garlic meal, and garlic butter benigin dado maut kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Atemawacho and Jody. Inekia. Of course, Kushi. Agoyo niero kamano maduong'. Nikech kawuono iniyiera. Todo chieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo sa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Mana kamano nyakwana Mugajwang, ote mag jopiny bende nitie kama thoth mokalo. Makamu mano director broadbase ni Victor Jakom biro chamo gini sapi. Wala mone Jehova Nyasaye. Aito David Ochola Janyabola. Wacho ni mosna ya wuto nagi ma ingwe twaka yie kod paro mane magen go. Yes, baba osekedo maber koro mudong wene Nyasaye kod jotend pinje madhi go kura. Wan kaka diplomats wana beda Addis Ababa, Ethiopia to observe as well and to pray for Baba so that he wins the seat. Otherwise jo Kenya onego obaglamo makende nikech lonyne oken lony mayot. Wanende ura Addis Ababa Honorable David Ochola mano wod Nyabola kantie dalama Central Nyakach kanyo. Engineer Job Ndege bende ngisa ka ni mosna yawut luma wige temo jere go amora nya korgi gini anoka yose yaorene Baba e yo mayot mokalo kama na nya Albert Ojonyo ngisa ni mosna wod sakwa jabungu wadwa no ni gini Baba chame maber kabisa walamburu bena Jehova Nyasaye ni jotend pinje mag Afrika otemuono yier Jakom nikech ene mung'eyo Africa Agenda 2063. Albert Ojonyo nene kamano e otemare kaendi. Nitie jadolo ka iluongo ni Albert Olwendo. Ni wawek bedo doubting Thomases. Odinga dhi unopposed. Jiario kadhi resign. Okawuondi. Bedo ung'e ni Jakom adiera. Keturu geno mieuru josia ndege madhi Addis Ababa. Albert Olwendo. Tuolonge goke. Nitie jasia mowacho kanyo ni manyigi utiko mag ndege kidhi Addis Ababa. Nitie penjo ka mag jo ODM ka wabire nyoyo ponitie kendo kikwa chak sendo nyoyo kapok ochiek jo kama nikech mar ODM kan no ka ng'eny ka ni tim kaka wanene Jozimio kik badre gima ne do ng'ado cha bende ni kik gibom wach Wetangula machik wacho ni okonego bed Jakom od bura pode jatendun bura giyier gimoro achiel ma ginyalo gogodo siasa mar piny. Wach ODM no to gi weche ma nyo ng'adi kod doho wabire bang' kinde manok kende. Eric Onyango wacho kanyo ni maka joma ayie kod kaka analysis maru ekomar AUC ni ukelo. The bigger thing any Russia negi interest kata toppling of democratically elected governments. Russia ne obedo gi migawo ng'e ni Burkina Faso ndalo moko no dhi eromo e piny Russia to nitie weche moko mano wacho kanyo chal ka gima piny Russia bende dhi bedo kod migawo. Be ung'eyo ni log tich mar Africa Union noger kod piny China. Kendo chal kata weche midhi kuodh kanyo nitiere gik moko ma inyalo maki to Beijing winjo weche duto te maonge kia. Koro One Africa wadong' e lwet nono. Jack Osodo Jasindo wakwayo ni mana Honorable Raila Odinga hawi maber ahinya e lemo mar AUC no gini ochamo sapi. Okay. Machielo wacho ni West no itiyo kode maber maka juma wanokone mana Jakoma maber ahinya. Machielo kaindi wacho ni Dennis Onyango kawuok dala mar Wagwe Kobiero wacho ni amora ahinya ni Jakom dhi bedo Jakom manyien mar AUC. Oganda jo Kenya ma osebedo ka twero wache mbui onge kama gidhi konye e wach mar Djibouti cha erokamano ahinya. Ng'ato penjo kani to joma moko go to Nyasaye kik telnegi. Jomo Victor penjo kamano. Maun Jakom ni ma wacho ni Nyasaye otelne. Oyo wakwayo negi maber ahinya to kata kamano rwadwa makaka jo Kenya gi East Africa en Big Israel Odinga. Ochieng' Anyago yor Facebook penjo ni to dhi konyo wagang'o. Okay. All the best Okegonea Wonya Lego Felix Abuya neno kamano. Sami Makapius bende wacho ni all the best Baba, we wish you well. Aito machielo ka wacho ni want to rito duoko makare mana ka Nyasaye otele erokamano ahinya. Edwin of Gut wacho ni geno nitiere ni Jakom dhi chuo gini to arito wach mar ODM ne gisiso ni ODM kiko itwa nang'o VOJ gi J Bonyo ka achiel kod bende Governor Fred chomuru wach ne tir gi kukune obiro Nyakwara Mugajwang. Kaneno wach malich ahinya ka mana tir moko badre erokamano wida bende koni jopiny rito wach mar ODM. Yes. Kora kia ni ODM okoso negi ang'o. Kinywa no bedo gi Jakom mar ODM Ramogi Baraza bende. Erokamano ahinya. Okaneno ote ma otugo wach ahinya. Mana pod gi pake mano college mana ng'at machiele mopenjo kani to gini dhi konyo wagang'o. Penjo maber. Temo miyo apa ni
ber penjo eng'eyo apa ni gimonego ng'e mokwongo en ni Africa Union en riwruok makelo pinje Afrika kanyakla. Yes. To kapok Africa Union odonjo ne nitie moro iluongo ni OAU. Mane en Organization of African Unity. Ma bende ne kelo pinje mag Afrika kanyakla. To koro ka jotend pinje mag Afrika oseriwore. To tend pinje gi gionge nafas mar ng'iyo weche mag Afrika kanyakla. E seche ma gin bende gine pinje gi maoko. Emomiyo noloso put miluongo ni Africa Union Commission. Koro commission ni ema tayo weche mag pinje Afrika. Ema sami dware gigo malure gi Afrika kata ka en negotiations. Mani jo China dwa negotiate gi Afrika. To AUC ema en in charge, to en emo coordinate meetings gi, to en emo dhi e buche gi to represent jotend pinje Afrika gi. Inyalo paro ni Musa Faki e buche duto matimore matuomo pinje mag Afrika gi nyako bedie. Nikech en emo dhi kawo gik moko on behalf. Jatend piny mora mora nyalo dhi. To dhi kuro ka dwache mokwongo en pinye. But ja AUC to dhi kucha to ng'iyo to koni Mali gima kama timore. Mbaka mogo kani aparo ni nitiere gima ber ma Mali nyayudo kata bed ni Mali onge burani. Mbaka mogo kani Tanzania nyalo benefit kata bed ni jatend piny mar Tanzania okote mang'owa okobedie ka. So bedo mayot mar Afrika bedo gi ng'ama coordinate gigo duto matimore Afrika ka, nikech piny ka piny kiwenegi tiyudo ka interest magi William Ruto kodhi kucha to interest mar Kenya monde emokwongo ng'iyo. Kata ni koro no luonge bura mar G20 kaka koro G20 bro dhi South Africa. Tibro yudo ka jakom manyien mar AUC bende bro dhi e burano. Samubete burano to koro ng'iyo interest mar Afrika. Ong'iyo ni to jo Liberia yude ang'o. To gini jo Libya ang'o manya konye jo Libya. Nikech sami oro president ma South Africa kanyo to kwongo ng'iyo ni South Africa nani ang'o mayude. Koro AUC ni gimomiyo en important en ni en kom makonyo coordinate gigo matimore e piny Afrika. Emomiyo ineno ka samore wache ni Raila koyudo kom ni to dhi bedo president mar presidents Africa. Mano gidho luo mayot. Tadiera makende en ni tije emomiyo iluongi ni chairperson. Oken CEO, oken coordinator, en chairperson mang'iso ni buche duto mag Afrika koro ni ang'owa ni eloe. Mane pani ema bro kelo winjo mayot. Nikech tije to ng'eny. There are so many things motimo, but mondo wa med keto ler gi yor mayot. En ni enemo coordinate gigo duto midwa tim kanyakla kaka pinje mag Afrika duto. Nikech iye kanyo bende nigi secretariats mopogore opogore ma ochung' ne weche mag health, climate change. Man gi jotelo mamoko bende makonyo mabugo tiende. Mano bende wan gi Africa CDC. Weche mag thieth gi ngima jo Afrika ging'iyo. Emomiyo bende nya paro ni ndalo moko ja Raila Odinga ne en ambassador nen special envoy mar infrastructure mang'iso ni no yiere gi chairperson ma AUC mondo ng'iye weche mag infrastructure piny Afrika, nikech chairman ni bende ok nyadhi kuonde gi duto. Koro bende gwele joge moko. In dhi ng'ina weche mag somo, in dhi ng'ina weche mag keyo teko stima, dhi ng'ina weche mag infrastructure, dhi ng'ina weche mag health, then jogi duogo to miye report. To koro report gi mo advice godo presidents mag Afrika, to kata kodhi e buche mag pinje mamoko gi riwruok mag pinje mamoko to betie to koni wan Afrika wan dwar wachalo kamano. Mia abro kwayo Ken Mugo chako nona chenro moro ne gitimo ka gi Ochieng' Emmanuel mar video wall. Mar siemo ne jopiny ni kama kaka office mar jakom tiyo mondo gibed gi ng'era mo gi TV kochakore tich adek.
wabro bedo gi wechewa manyien. Wabro bedo gi sigana moyiedhi mang'iyo weche mag AUC, kaka AUC tiyo, kaka ibro go kura, jomage mago kura, mondo japiny obed gi ng'eyo gi ler kod yot. Maka chopo chieng' migo kura to jopiny kod jowinjo wagi jonenowa oseng'eyo ni gin ang'o madhi timore. Erokamano keti man Ramogi FM gi Ramogi TV ka. Erokamano ahinya ne Solomon Tito Kafaya ogoya singla ka ong'isa ni oseduogo kendo Ramogi FM wan kod weya machiel kachiel okinyi ma kawuono bang' weche manyien lak saa 3 mar okinyi. Governor, ng'ato penjo ka ni tang'o miyo pinje 49 kuom pinje mag Afrika te ema dhi go kura. Pinje moko to weyo oko nikech ang'o. Ji nigi penjo ka penjo ing'eyo tang'eni kaka Jay Bonyo wacho senior. Nitiere ber moro biro nuwe Ramogi FM gi Ramogi TV ka jumani. Victor, kapok aduoke to Ken Mugakoni Kabondo mangima osechako lamo. Ochopo dala final. Ochopo dala koni kaen ramba to chakre ramba nyaka Kadongo te log tich mar Kabondo. Nye wakone ni sama ine anyuol idhi dala. Oke kawa nyuol to ina ibo maka. Dio cham gino gi jodala. Owe gwenyore ibo maka. Erokamano Ken mosno mama. Victor, kapok abire mano nitie japenjo jawinjo mopenjo ni penjo ma Jay duoko ni to dhi konyo wagang'o kara ilo yudo gino. Tadwa duoke gi wach achiel ngero mane joluo goyo. Ni ng'at motero min meruka ok chulo osuru. Ngano kare. Meruka en jalo pruo yes. Koro ka ine me in gi min gi. Bas. Wach na tieko. Erokamano ahinya. Koro Victor en kata pecho ok pe kipecho. Ebia paro Chiefs Act. Erokamano. Victor, kami penjo machielo ni to ang'o miyo pinje 49 ema dhi go ombulu. Ing'eyo ni pinje gi duto gin 56 kaito nitie 7 mobedo suspended ma ok nyal goyo ombulu ni kuom sani. Mak mana ni king'iyo bende pinje gi mana kaka ineno ni distribution margi gi chalo nade, interest margi chalo nade. Nitiere pinje mabiro kaka block mana kaka JA wache Sadak king'iyo joma biro kaka West Africa mabende ECOWAS gibiro gi interest margi igini to bende ing'iyo gini kama gintiere Sadak ni e pinje ma international community ma wawacho ka ng'at mane ma gi trade go ahinya ng'at mane man gi interest margi ahinya to interest gini ka en piny Amerika sani nyo waneno gik mineno dhi Amerika chwen no kogolo koke kony ma gisebet ka gichiwo. Koro bedo ni piny Amerika ogolo koke kony ma gichiwo cha to chiwo thuolo bende ne pinje machalo kaka Russia to gi China gi influence ma gisebedo godo cha singo mane ma gimiyo pinje gi. Nikech chien kacha no wacho ni king'iyo West Africa ka Victor thoth gi gin pinje ma wacho dho French. To kama giwache dho French ni ging'eny to gitindo mathoth e kona ka gidhi West Africa kanye ibiro ka chiegni gite gidwaro mo gi piny Kongo. Morocco bende nigi ywaro gi West Sahara. Yes. Kidonje kona ma West Africa kaini tibiro ka moko romo chiegni gi size Banyanza. Ni pinje machalo Guinea Bissau, Equatorial Guinea, mano Guinea ni nying mar Guinea no nigi pinje adek. Bie Mali, bie Togo, bie Gabon, bie Senegal. Inano gi pindo to gi ng'eny to gi tegin go mbulu nikech ing'eyo no mbulu ni idhi goye gi jotend piny. Koro nitie ga wait ma giywayo. Kiweyo mano Victor, ng'at moro mosedhi Addis Ababa biro nyisi ni pinje ma West Africa gi nyoloko Addis Ababa chalo gwengi. Makata dhok miwach mana ka kiwinjo je nyisi cha. Addis kanyo ka intiere tibiro winjo mana ka dho French otimie newa. Jo Cameroon otimie newa. Ndalo moko nadhi iluongo ni nadhi mbalariany moro kanyo UN United University for Peace gima chalo kamano. Ibiro natima limbe mar ndalo achiel gi goye mbaka ka wani e conference moro. Victor dho French emi wacho kacha. Koro jogi nyocho se bilo mit mar gini ma ging'eyo kaeto gineno ga ni pinje ma wacho dho kizungu kaka je wache cha o dominate gi. Koro gin gineno ga ka gima gin marginalized. Koro mae bendo mbulu interest moro masa moro ginyalo biro godo on the table. Ni ka koro gini dhie pinje ma wacho dho ngere gi ginang'o ma giyudie. Nikech ing'eyo ne kidonja Addis Ababa Victor kanyo tibiro ka jo West Africa go donjo
nekech wach mar AU ni ne gidhi mathoth matije matimore kanyo thoth gi gine magiyudo. East Africa Community ka employees kata jotije mantiere e AU kacha okrom kata mana nus mar representation ma jo pinje West Africa nigo. Koro mae mamiyo bende East Africa communities to gi SADC gi nyalo tiyo go opportunity mondo gin bende gibedie gi influence malach mana kaka iwinjo jeye wache ni Lamine Zuma ne okotieko tam mare, ne okotemo kelo influence mathoth. To bende imede gi weche maga reforms mineno William Ruto otelo negi ka ponono gini odok French speaking countries to status quo bibedo maintain bidong kaka ne encha. Koro mae mamiyo pinje mosebed ka dwaro change gi reforms e AU ka negi thuolo maber mar betie tok jakom Raila Odinga. Erokamano. Nitie penjo ka mane openj kaka pok wadhi e yweyo ni kom mar AUC ni ochuno jatend piny Kenya William Ruto koso Raila Odinga ni kelo wach moro ka ni gini no chak wach mare bura mano bedo Mombasa ka Olusegun Obasanjo His Emeritus no chuo kom mar konyo Kenya e midhiero mane Kenya ne nigo tok yiero ma 2022. Achako kod Senior. VOJ kom mar AUC okochuno William Ruto, okochuno Raila Odinga, but ochuno Kenya. En kom Kenya. Raila Odinga en candidate mar Kenya. Nikech sama idhi AUC kata in ni nyalo mnagoro kwayo mari kata mna Fred ni to ka piny ni okwendosi ni ne candidate marge to kayem mana kake wawacho ni jakom mar AUC nigi nafas mar betie buche mang'eny mayalo kendo gombaka ahinya to weche mag dongruok mar piny Afrika. Sama une komno kaka piny to namba ndege isomo gi malo. Ubedo gi yot gi nafas mar ng'eyo ni to ang'o mipango e piny mar Afrika ka gin weche mag maendeleo, wach mar kelo stima, wach mar thieth, weche mag somo. Tu bede nafas maber mar bedo gi gimiluongo ni insider information. Then pinyu koro nyalo align to gigitimo ang'o gigibiro. Mar ariyo, sama Kenya en chairperson mar AUC to bende nitiere luor mimiyo godo piny Kenya e Afrika ka nikech koro gin ema gitimo gimiluongo ni day to day running mar AU, administrative roles go gin ema gitimo ang'owa. Koro nitiere kaka uyudo pek moro samu gombaka gi jowadu e ang'owa e piny Afrika ka. Inyalo wacho ni unequal, yes, but maru nie gioteku moro nikech une komno unyalo decide gik moko mang'eny. Ji mang'eny dwa ng'iye kisiasa mabende ber kendo gen nitiere adiera mochomore gi kanyo. Mokwongo en ni Raila Odinga is a force and a factor e siasa mar Kenya ka. Siasa mar Kenya ka okinya goyo kokiluonge nying Raila Odinga piny ka. Emomiyo sama William Ruto no wacho ni gidwa support candidate chamar Raila Odinga, ka Raila Odinga no se wacho ni en gi gombo no. Dhano mang'eny no wacho ni nitie joma kapo ni Raila Odinga oyudo komni kako dhi yudo to siasa gi otimo ang'owa rumo. Nikech Raila Odinga no e currency mar gi e siasa, ene gino magitimo ang'owa giloko godo. Giloko godo either ni idwa yanyo Raila Odinga mondo neni ber, kokamano tidwa chung ni Raila Odinga no ori, Raila Odinga idwa dhi konyo lweny eka jopiny nyaka ni chiegni kode mondo yieri. Koro samonge cha tiyudo ka jok mung'iyo ga ni kamora mora magidhie kata en mna liel mora i Marigat kuma population neno mna Raila Odinga TV to nene e picha to pok no nenega to kiluongo nyinge tichalo ng'ama popular ok gibi bedo gi nafas no. To kata mna kaluowa bende wacho ni nitiere josiasa moko mosiko mna ni gin gidhi konyo Raila Odinga lweny.
koro wang' ni penjo bro bet ditu Addis Ababa to lweny mane ma Raila Odinga dhi goyo kuro midwa dhi konye mano bende bro timo ang'o bro bedo maonge emomiyo iwacho ni dhi Raila Odinga AUC is a factor in Kenyan politics. Nitie jok ma karia gidhi mbemore piny to nitiere jok ma bende bro yudo nafas mar timo ang'o mar wuok oko mondo negi. Erokamano. Sini kaka ikete ne wadhi konja kom lweny malo wang' ni Addis Ababa Bole International Airport kanyo. Erokamano ahinya. Fred adwa ni go wigi ni kuom dakika maro machiel gi nus kama mondo dhi wach mar ODM kaneno ka ji seta kare to wach mar ODM udo bome ka sa oserumo. Victor, ingeni mana kama je yienge no. Yes. So aparo ni kama pogora gi je matin. Mokuonga yie kode ni gini ochuno Kenya. To kako chuno Kenya no. Ananene ni bende kako chuno William Ruto. Achiel gima mi aneno no chuno William Ruto maloyo kako chuno Jakom. En ni William Ruto ne okong'eyo Raila kawuono. Kata nyoro. Chien kacha kaka ne gigwere nyalo paro kaka nche ne maandamano lito gi kaka jine gwere cha to chenjo pache dakika mogik banka gisebet mondo mi giwinjre mondo mi ochak timo ne Raila Odinga campaign. Tiende ni William Ruto mokwongo ing'eyo ni sani ene ma ochea reform wing mar AU ni. Koro kubedo gi Raila malo kacha to dhi konye implement weche mag reforms ma oyiere kaka jakom mare gi AU ni nekech koro tije gi dibedo ne mayot. Mar ariyo kama je ikete no ayie godo nekech gini dhi change dynamics mag politics ma Kenya pachoka. Emomiyo nitiere pachoka e jok malemo mana ni jakom kik dhi. Mano kochakore gi oganda wa mantiere Mount Kenya. Gilemo ahinya jakom kik dhi mondo jakom okony gi diyo pap ne William Ruto. Eka oganda wa bende maya Kalube nitie joma lemo ni jakom kik dhi nekech gineno ni ponono jakom odhi to samoro weche nyalo biro betie matek ne gin giwegi kae mana kaka je wacho jok madhiga ni jakom wakonyi malo. Koro gibiro wacho ni to koro an yiera ura dhi konye Addis Ababa kucho nade. Gine jok ma samoro nyalo dhi dong' nyithind kiye. Luoro bende nitiere ni jakom kodhi to samoro William Ruto dhi yudo thuolo mar yaro tiende malach e ODM kae. Mi odhi pango jogo mibi yier kaluo. Nikech koro jakom oeyo ne vacuum. To kama wach nitiere chuny wach Victor en ni gini en tho gi kuo ne William Ruto. Nikech ka jakom odhi to mana kaka iwinji wacho mabendo tenre gi mwabire weche manyo wuokie doho mag majority leadership ka. Tiende ni jakom dhi biro dwaro pokne e yiero masani manyocho timoreni to be gi yiero mambele. Koro jakom dhi bire table. Sani ing'eyo ni ponono ODM dhi chiwo deputy president e yiero mabiro ka gidhi bedo gi winjruok ma ok ang'eyo. Ponono emomiyo wacho ponono. To tiende ni jakom ok dhi bedie table nikech odhi bedo kodich. Koro nyalo chiwie ng'ato. To kodong' pacho ka to dhi betie mesa mar sidho kingi. Itieko. Ingeni we ni wacho ni pogori koda we ni wacho mondi bende yodi e gima di wachi okadwa tieko. Erokamano baba. Vio je kwa tieko an gi kwayo ne ji ka Fred madhi kucha tahinya hinya ne secretariat mar Raila Odinga for AUC to gi piny Kenya nikech samoro ombulu ni nyaga dhi round mang'eny. Inyalo paro mara Amina gi Musa Faki no jidhe kaka round mar 7. Tingeni samodhi rounds gi to dwaro ni momentum mar engagement pod nitie. Ada her kwayo nigi manyeji ma ikore rito kura ma wacho nigi manyeji mong'eyo pinje mamoko gi to ng'eyo regional blocks gi maber. Masama jidhi round moro to ng'ani pod engage jogi engage gi consistently. Nikech sama urelax chande teka ng'ato donje to koni jowete wan to kakora ng'umiyo wagini round makama to wan bende wan gi gimoro makama mwanyalo timo ang'o mwanyalo nduso. So ageno ni gintie gi ji ma ready ma for every round of vote nimna gi ng'ato ma engage particular blocks.
kata ka en jok ma engage individual countries nikech ng'iyo ma ging'iyo godo gi tend pinjego to giketi nikech mano bro dwarore. Kamano. Nyakuram Gajwang' en alam ma bende otuene migosi Raila Odinga. Erokamano ne Musalia Mudavadi jatend migao mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko. Kendo Prime CS ang'eyo ni nitie bura magala moro ma bende bro chakore motelo ne yiero makamano mag jotend pinje mag Afrika ma ochung' ne migao mar pinje maoko.